Kama chelo na koromo gejuang ekwan mar klese 2500 ma iyango ni pok oger e sikunde. Migawo mar somo wacho ni gidong kod klese maromo 900 ma owinjore giger, kama moko modong gidhiro ne agulu mar NGCDF mondo mi oger. Kaka jafwambo marwa Judith Omondi lero, jood bura ywak ni omenda ma sirkal ochiwo ne NGCDF bende ok oromo gero klese madwarore. Ma en dang'ni ni mar moko kuom sikunde ahinya to oko mar Nairobi pod odong maonge klese jograde mar 9. E kaunti ma Kisii, limbe marwa e skund primar ma Masagoye. Jonyuol mag grade mar 9 dich kendo tieko gedo kigin. Ot magigeno ni idhi tigo kaka klas mar jograde mar 9 e skundni. Sisi kama wazazi na stakeholders wa shule hii tumeamua tutaongojea serikali, kwa sababu serikali inaweza sema kutenda ndio shida. Tukaamua tumetengeneza hii structure, mkiona ikiwa nyuma yangu hapa. Tumechanga hata pesa tumechanga. Tukasema hapana, waje tutengeneze, tumetengeneza, mmeona. Ingawa serikali inasema imetuma pesa, hiyo pesa haijaonekana kwa akaunti. Lakini tumejikaza board of management na wazazi wenye wako na roho ya kusaidia ndio wametupatia pesa kidogo, tumemwagilia floor na mabadi pia tumeweka. Mana e kaunti ni podi, skund primar Manyamaya yangore ni piny owacho ne ogolo maromo milion 1 kende e gero klas 1, omenda mane okoromo kendo chungo gedo gi e kore. Magi gin limbe ma watimo ne skunde mag piny owacho kendo ma otelo ne yepo kod rwako jograde mar 9. Kaluo kar chung od bura ma Kisumu Central pod nitie skunde ma ok tin ni 15 maonge klese ma oromo. Negi medo wa milion 16. Wan gi nyithindo mang'eny, skunde wa negi nyithindo mang'eny. Milion 16 biro miyi mana classrooms 8. Classroom pod nok. Ma sama wayepone nyaka waket nyithindo mang'eny e classroom achiel e kawang' gisom. Kao kamano to wabiro tero nyithindo tie yien. Kaluwore kod migawo mar somo, e kwan mar klese 2500 ma odong kapok ogere pacho kama ngima, 900 kende ma owinjo ger kod migawo no, ka 1600 owinjo ger kod omenda mag NGCDF. CDF has done 3,000 classrooms, 3,100. We in the ministry, we have done 10,100 schools. We are finishing another 900 because we were doing 11,000 classrooms. And within the next 4 or 5 days, we should have completed all that which we needed to do as Ministry of Education. E kuonde chung od bura ma omenda mag NGCDF osetie gero klese, rempod nitie ka bende jood bura ywak ni omenda go deko kendo winjruok makare bende pok otime kind migawo mar somo kod jood bura e chopo kare gedo go. Pok wawinjre maber gi PS mar education, nikech onego bed ni ginyiswa ni gin gidwa ni gitim ang'o to wan watim ang'o. Giyoro pesa ma kidam. Sani waseyawo school. Nyithindo idhi riembe school nikech bursaries. Koro wayudo challenges nikech government okor pesa e wang' sa. To sani kata ineno ka projects mwadhi godo mbele gi, onego bed ni government noseoro pesa. To government sani pesa mar financial year ma 2023, higa manyocha okalo ma 2023-2024, pok otieko ornwa pesa go. Over 50 million government sirkal pok ooro. Nyaka sani gi seche kende to jopuonjre donjo e skunde, neno makende ni chandruok e wi klese mag grade mar 9 pod dhi neno e pacho kama ngima. Judith Omondi, Ramogi TV. Nyakora mgejuang